Nyakwaramoge Jwang dakika ena par kod abiriyo tok saa achiel mar okinyi machiegni e twak maro mokwongo e chenro mar piny chal mar Kenya. Weche mopogore opogore timore e pacho kae gi sani. Wantiere kod weche mago motudore kod medruok e nengo mar maute pacho kae ka kweth maketo sirikal tesre pacho kae osingo kata obwogo mar bago ng'anye pacho kae ka koro giwacho ni gibiro bedo ka gidhi e ndara ka gikwedo weche mag medruok mag maute pacho ka. Kopogore kod mano, Nyakwaramoge Jwang e paw siasa e pacho kae odiochieng' manyoro ne waneno ka duond bura mano mar ODM ma otelne kanyo kod Dr. Oburu Oginga nobedo kod romo kod rawere mawuok e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Nairobi kae. Ka odiochieng' manyoro Dr. Oburu Oginga nowacho ni oyo ginok giluoro zoning, to kaka ODM gibiro bedo ka gichungo jolar kombe mopogore opogore pacho kae, mano kochakore e koma tend piny Kenya nyaka kombe mago mag MCA pacho kae. Ma nyiso nang'o ahinya to gisani mwang'eyo ni duond bura mar ODM kachiel kod UDA chano loso riwruok mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Nyalo bedo ni Kenya kethore kose kokidwa tege e yo makare. Nyakwaramoge Jwang mago duto kachiel kod weche mamoko bobedo ka watwake okinyi makawuono ka gazet mar The Standard wanno kanyo kondik kanyo ni battle lines drone. Nyalo bedo ni nitiere kiewo ma oselosi kotudore kod chung machielo makoro duond bura mar ODM oketo ni gibobedo ka gichungo jotelo e kombe duto kochakore mano mar ten piny nyaka mar MCA. Okinyi makawuono Nyakwaramoge Jwang twak maket kod ma okabibedo godo kenda, antiere kae kod wela dek. Wendo achiel bro bedo katudore kodwa achiel kachiel ka intiere studio marwa e county mano ma Kisumu. Mano Rachel Ogutu ma en jasiasa. Sasa kinde modhi mbele kod twak marwa obobedo ka utudore kodwa. Kata kamane studio marwa e county ma Nairobi ka antiere kae kod wela riyo, antiere kod Oscar Omondi jalony weche mag siasa kachiel kod Kennedy Odondi ma en janon siasa. Chakodi Kennedy Odondi oyawre ichieo nade? Achieo maber nyamera. Dakaw mana thuolo mar monso ni Kwaramoge magintiere ka gino ni gichieo maber. Kendo aneno ka boma ma Nairobi ka wachieo gi koth, to koth wawacho ni en bahati e nawi mar Nyasaye machiegni twak. Erokamano. Oscar Omondi oyawre ichieo nade? Oyawre ahinya Joyce. To abe amor anaga kakrido mor ni ochieo maber kendo jowa maneno e wang' jowi kuonde ma gintiere ayaw duto no yawre uru Nyasaye be. Erokamano. Machiegni twak okinyi makawuono. Nyakwaramoge Jwang in bende arwaki ni machiegni bed thuolo mar cholonwa ote paro penjo mora mora kokalo e namba mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako twak marwa yanga okinyi makawuono dago mar mondo mi wachaka ne kod gigo mano timore odiochieng' manyoro kama ogai mano mar ODM mano Dr. Oburu Oginga oramo ni onge duond buch siasa mora mora e thurka manyalo muonyo ODM kaka oganda moko osebedo kaparo. Olero magi kinde romo magalamoro mag rawere mag ODM bade ma Nairobi kowacho ni ODM ok bidok chien nyaka chopa kama ibiro chuoge sirikal manyiena mabiro. Bende nowacho kanyo ni ODM bro bedo ka chungo jotelo e kombe mopogore opogore e pacho kae mano e yiero mar higa mar 2027. Wawinja ne report makamano mano losno odiochieng' manyoro kod jafombo marwa Eric Owenga. Enda uongee na watu upewe certificate. Lap ma Jamhuri Showground bore Nairobi, were mag ODM bade ma Nairobi no bagro mar tipo kako kang mar tego duond burano. Romano kelo kanyakla rowere maromo 3,000 mag ODM ma oke kuonde chung' od bura 17 ma Nairobi. Wendo modhial mane en ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga notiyo gi thuolo ni mar yango ni ODM pod pek moloyo duond buch mag siasa ma pacho ka kendo onge riwruok mar siasa moro amora manyalo monyogi. Na hii chama chetu ya ODM haiwezi kumezwa. Hii chama chetu ya ODM haiwezi kufanywa nini? Haiwezi kumezwa. Our party will grow from strength to strength. It can never be swallowed by anybody. It is too big to be swallowed. If you try to swallow it, your stomach will burst. If you try to swallow our party, your stomach will burst. And I'm telling you that is not possible. Oburu no konero werego ni dwaro mare maduong' kaka ogai mar ODM eneno ni ODM obiro chugo sirikal kata bede mesa ma ibiro lose sirikal mabiro tok yiero ma higa 2027. Tukifika next year 2027
chama chetu ni lazima itakuwa kwa power, itakuwa kwa power either alone au with other parties, lakini ni lazima tuwe kwa power. Kwa hivyo hiyo ndio dia yetu, na sasa tumeamua kufungua portal. Wale wote ambao wanataka kugombea viti ya ubunge, MCS na viti vyote hata ya presidency waanze kuapply kwa portal hiyo. Rowere mag ODM noyuoro kata kamano lero nyaka gibende bimigi thuolo mar telo ahinya to kokalo duond bura mar ODM. Kwayo mane osir lwedo gi jotelo mag ODM manoyuoro. Hakuna venye kwa presidency wataenda wote wa UDA, wakienda kukampeni wata kampenia watu wa ODM. Kwa hivyo tunawaambia viongozi wetu, mkienda kwa hiyo meza, mambo ya zoning don't discuss, it is automatically. Watu wachie mambo yetu. Hata wale wengine tulikuwa nao tukuwaipeleka candidate wa ODM Machakos. Sasa vijana wengine ambao wanataka uongozi, mjitokeze. Towards the end of the year, we will have the national convention and you will have an opportunity to elect your youth leader ambaye ataongoza chama kuelekea mbele. Kata kamano jagoro maduong' mar duond bura mar UDA mano Hassan Omar noyudre kama tek mokalo to jolupo gai mar ODM kod tung' mosuo ahinya to kalure kod kaka osebedo ka wuoyo e wi ODM. Na nataka niambie huyu SG wa UDA, yeye alikuwa Wiper akafukuzwa. Hivi karibuni naona kwamba ukifukuzwa kwa UDA kwa sababu sisi ukileta ujinga, wale ambao walisema wakumbavu wako nyuma. Yule jamaa anaitwa Omar, tuliza boli. Na kwa wale ambao kwamba wenye kujiita marafiki, kwanza kuna kijana alisimama hapa na akasema sisi ni sisi na wao ni wao. Kama wao ni ugali, sisi ni mboga. Tukikaa juu ya meza, kila mmoja anamshibisha mwenzake. Romo mar rowereno noyuore gi jotelo bura kaachiel gi jood bura mag ODM ok kaunti ma Nairobi. Ten duond bura mar ODM otieko romo mar rowere ma kawuono ni mar chiwo siem magen duond bura mar UDA en kik tem tugo kodgi kata mino lwetgi e nyita motedre kod yiero ma higa 2027. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Haya, Dr. Oburu Oginga Ogai mano mar ODM noramo kanyo ni ODM ok nyal muonye. Adona chako Diosco Omondi kaka jalony weche mag siasa. Bende ODM ok nyal muonye kaka ODM sani koro wuok oko ka giwacho ni wan weche mag zoning bende ok waluoro. To bende koro nyakwa teg duond bura marwa motelo ne yiero mar higa mar 2027. Oscar. Adhi mi example. Ni gimoro manalo moko jatelo moro miluongo ni Margaret Thatcher ne wacho ka en Prime Minister ma Britain. To ka jatelo moro MP moro no go mesa. Ni bro ng'eno wane chuo e odni. Ni you will know we are the men in this house. Ni Margaret Thatcher and Prime Minister ma Britain. To Margaret noduoke ni okochunre ni nyaka go mesa ka in dichuo e odi. You are either the husband in min dichuo e odni kata okin. To kanya ki go mesa mundi prove ni ibro ng'enane man dichuo ot ka karo kin dichuo. Yes, you don't have okochuna ki go mesa mondo kore ki ng'is jaodi midak ge ot ni bro ng'enane dichuo ot ka. Mano kore temo wacho nango. Yes, ni ODM okochuna nyaka gi go mesa e marriage magini gi UDA mondo gi prove ni ibro ng'enane ng'ane iye ka. You don't have to hit the table. Gima timore en ni competition mar politics. Kaka wach mar zoning. Leadership mar Oburu under ODM osebedo maber up to where we are. To wach mar zoning ni is becoming unpopular with the people. To bende nyaka unpopular bende kod jokma ng'iye kako bet. And a show of weakness. Ni kapon duond bura mar ODM is very strong. Karakoro we yuak ni wach ma zoning. Number 2, zoning mane wacho ni ingen zoning ni time ga nyaka chon.
to onge ng'ama jatelo mar Raila Odinga ne nobiro mowacho ni odhi timo zoni. Ne gima ok be discussed, en gima ok nyal kele mesa. Ing'ene sasa kanti giluongo ni strategy. Strategy kaka mabeti mawuoyo. Awuoyo to jopiny nena to jok matiyo mondo jokone na ng'eny maka jok mane background. Jo kamera, jo ang'o, jo editing, ji ng'eny matiyo mondo jopiny one gima wacho kae. But mago ni background. Koro zoning ni inyalo wache kaka Raila ne time, to ne time to court. To konya bedo ni en agenda mabedo discussed, nikech ng'acha ng'iyo weakness mari ng'amidwa gorigo chande. Ni kari luor. To kenya biro wacho ni dhi ng'eno kaluor. Kidhi lweny. Dakitaka wacho ni in modwa gore kodi ni. Kawuono dhi ng'eno okanga moluor. Mano ng'iso ni luor. Ti luor nang'o? Nikech the strength of the party has reduced. For example, e Luo Nyanza, ing'eyo ni jotelo mwan go e Luo Nyanza, kaka ne gisebedo ka get election. Ne get election gi gik moko mawa illegal. In a democratic process. Democratic process, okinya bedo gi close political party constitution mari, ni system moko ni direct nomination. Direct nomination is undemocratic. Zoning bende gido kisungu chen it disenfranchise other political parties makenyaka oyieni gi sheria makenyaka machungo ji kamora mora. Koro the fact nun kod kata coalition unyalo bedo gi coalition agreement ni okodhi chungo ng'ato kama mitimoga but okinyal kete pend chik kata kapo nun ndike coalition agreement maru mubed go oko kacha ni wawinjire gi party bilani ni wadhi to wan okwadhi chungo ji kama. Unyalo ndike coalition agreement maru. But coalition agreement maru no, it will be going against the constitution. The constitution wacho nango ni any law monde kamora mora is against the heart of this constitution marwa kaini is null and void. Ni kata ka ponwa biro kodi sani agreement moro ne aholi pasa kate hola pasa kata wan kod grupo moro mar men's conference ka moro mar gwe. Gik monde ko e kacha nyaka bed ni gin keke chimro gi dhie court ka ponwa chwanyre. Nikech ngara nyalo dhie court wacho nana ja UDA to adwa chung kenda atimo nomination mara e party mara miluongo ni UDA tadwa chung karachuonyo ora adwa chung Siaya. Ingeni a right ma constitution oyene chung kata ka pon political kata the fact ni gi withdraw ga candidates gi no en ga illegal en ka jak chung nyalo teri e court nyalo tero duond burano e court ingeni chon ka pok ne wabet gi miluongo 120 constitution the parties were independent. Tinde parties gite ok gin gik ma independent mag members kende gin state institution mabedo funded gi the state. Sani kapo no ODM watch no ODM watch o amwan koro giloro koro gin party no kubedie ok nyalre. Nikech chungwa house mantiere ODM kacha ok en ga mar members kende chungwa house no onyewe gi pesa mar political parties fund ma en pay state ordinary odd state. So the parties belong to the state. The parties belong to Kenyans. DCP and party mar Kenya, ODM and party mar Kenya, URP and party mar Kenya, kato bed tie ne manu chak chojane. Gin parties mar Kenya, gibedo control gi sheria mar Kenya. Miluongo ni Political Parties Act. Magi kimiti me parties ge, momiyo sema ODM obet ndo ariembo ng'ato kaka Sifuna. Pod serikal nyalo, bad serikal miluongo ni Political Parties Tribunal or register political parties. Nyalo kwer ni mano ok nyal timore. To kwer na to gicha to giri joka. Koro gino ken giri dogo kabisa. Seche mane wayie ni wan giluongo ni Political Parties Act, ba wa keto ng'amiluongo ni Office of the Registrar of Political Parties. Chala kambi ki form ni iri Joyce Kambini mara gi family company. Samedi be register as a limited company. The Registrar of Companies Act. The Registrar of Companies. Gino bedo kambi ma serikal.
pod en na subject gi sheria mag sirkal. Koro sa mo wacho kan gigi watimo kamae to be ong'en to be nitiere sheria ma guide gigi. We wawinja ne waroka ne Kennedy Odondi bende to Kennedy winjo kanyo kaka Oscar Loso wacho kanyo ni nyalo bedo ni ODM oluora o chako kochiwo ranyisi kanyo ni e ot ma ine wuon ot ok winjo be ni goyo mesa eka kori wach ni ane wuon od ni nyalo bedo ni ODM oluor mane gimo miyo Dr. Buro Gingo wuoko ko wacho ni onge duon bura mora manyalo monyo ODM. Kennedy erokamano nyamera Joyce adwa kawe kuma wadwa Oscar cha owego no daer mana wacho ni ei marriage ka ji nitiere kata mana e ot kanyo mana kuma wacho ni ok onego be nego mesa kaka dichuo lakini nyaka iket the authority the stand manyiso ni you are the father for that house and you are the head mano kata mo nyiso ni the man is the head of the house. Koro bedo ni ODM goyo mesa gitemo mana nyiso jowetegi ma our partner UDA kaluore kech UDA manyo ikongo moko mach nye gi moko kaluore gi spokesman margi emomiyo koro ODM go koko koro emomiyo ODM gi nyiso oyo kikupar ni wambe waluora ahinya nyakubed kung'eni wan wende wantiere kendo one party maduong' ma the largest party in Kenya. Koro omiyo ma nyalo kelo koko to ok dawang awachi ni koko ni kuma koko nitiere ka ji obedo piny kata ot kiso sana gi dhako nyakubed piny ji ariyo mune ni to odwa ni dang walos weche machindo inade mondo kik nyithindo ne ni odni nyithindo kik bed gi wasiwasi. Kuma gichako ni aparo ni gichako kuma ber nikech nyuasa winjo ka chien kucho ne jatelo moro no wacho senator moro no wacho mabe ok adwa luongo nyinge no wacho ni kwa negotiate from presidency kik wawuoye presidency giwenwa kombe mamoko to mano ok negotiation mano nyiso ni koro wan koro gikonyowa to wan emo nego beni wakonyogi nikech wan emo wadwa duoko gi e telo mar ariyo. Koro an kaka Ken Odondi wacho ni kwa chako negotiation wachako from the presidency manyiso ni ka UDA kao president wakao deputy kanye kuma negotiation onego chakre. Kabire wach zoning e wach zoning ka to adwa wacho ni mana kuma wadwa Oscar wache koni okane gimomiyo jogewa ma jo ODM luoro wach zoning paro ni party ka party ni en strong grassroots kaka ODM en strong. The best thing ni en kasani nyamera Joyce gi Oscar one party mar ODM to adhi nomination to team nomination ma fair ma Joyce yombowa gima biro mono jopiny mano yieri mano miyo ni yombo Oscar gi Ken Odondi duogo yieri kichungi ja UDA onge en ni gima kelo luoro ne joge wagi wach zoning momiyo ineno gi fight ne zoning en ni kit chwech mano chwe wago party wagi chwech mano chwe go party marat nitiere gimilo ni corruption. Oscar oyombo Ken Odondi to ok dwa mi Oscar certificate idwa mi Ken Odondi ni to Ken Odondi no tirango e party iwinjo. Koro kwasagolo gino anyalo duoki chien kucho 2017 it was 2017 nomination mar Jubilee notimore to nomination notimore marach mane giketho nomination mano chuno jatend piny ndalo no nen Uhuru Kenyatta no kaw deputy mare man William Samoei Ruto ema no dhi Jubilee House mobedo kochungne election mar nomination and nomination mano timore ma fair no miyo Jubilee jatend piny makoro sani man William Ruto no yudo the majority mang'eny kendo wabunge mano biro mang'eny ne winje kabisa nikech no korango vigogo mag siasa no wacho ni kaka Ken Odondi oyombo omi Ken Odondi ok dwa ng'eni to Ken nigi title mane to party wagi wan gi gimoro ni title ma gima chandowa to ma gima wawuoye pile ka pile ni Dr. Oburu Odinga en the head mar party nikech kata Raila Odinga kane negotiate gi chama mamoko no negotiate as an individual below the party. The problem mar ODM everybody dwa no the negotiation table Oburu take charge mondo negotiate as a party leader not ni idwa kel odwa kao mara chair party chair odhige negotiation ng'ato ka ng'ato nigi interest mare otem gini as a party leader kaka head of the family head of the house kaka ng'ama dichuo. Koro
owe keto ji ni negotiation gi magi dhi gi Ruto ni odwa kawo ji mang'eny official ne odhi gi negotiation ng'ato ka ng'ato biro dhi gi interest mare kacha to kanye minyalo ywaye Ken Odondi chien tiko ni in koro wabiro timo ni kama in dhi adhiya kaka wadwaro koro dhi individual aso Buru Dinga ma wamiyo mantle mar lead wa asa patrol marwa mar ODM kaka Raila ne timi gima kelo koko mang'eny gi Oburu Dinga poko take charge as a party leader. Unjo beno take charge nade mondo ji owinje aneni ero koro otero ODM. Tenda ni take charge odhi kuom William Ruto. Iwinjo to bed piny. To giwacho ni magi gik mwadwaro kaka ODM. To Ruto bonyise ni magi kaka wan UDA magi gik mwatimore nade. Apo interject matin kene. Awi winje kama idhi eno to ginene pacha ado pogre matin. Eni aparo ni kawa the history. William Ruto nowacho ni ODM was wajipange kwanza. Make your house in order. To begise make the house in order diera nyaka disani. Samo uwe kodini. Wan gi party leaders mag ODM ariyo. Wan go Buru Dinga ma party leader mar ODM. De jure. De jure means by law. Wan go James Orengo kaka party leader mar ODM de facto and self-endorsed nyoro declare any man acting party leader. Secretary General mar ODM Wanigi Sifuna ma is struggling to stay in office. What go siasa to what's gik ma practical and realistic gik mane mesa. Korosa mo we kodini. ODM house is not in order. Jok manyocha uwuk manlinda mwananchi wanagilinda ground day. Adwa na correct wadwa Oscar kumoro mwacho. Ukiwa tie kumondi correct. Mana kaka ikore adwa ni kapiyo bifuku wili. Nitiere kumiwacho kanyo mukanyali yemo ni dhego. Ni sawacho ni wan gi party wan gi laws ma guide the parties. Onge kaka inyalo biro national TV ka ti mislead jopiny ni wan gi party leaders ariyo. Wan gi party leaders achiel mane NDC o endorse man Dr. Oburu Odinga. GSG Sifuna. Onge kuma party wa Orengo biro macha public rally manyocho Orengo temo kucho. Kuro kinyal biro mislead jopiny ni wan gi party leaders adi. Wan gi party leaders yele wach mana mari. Kuro kidhi mbele SG to Poden Sifuna by law. Iwinjo mane momiyo poko remove nyaka sani. Ka waduoge party leader wan bende go Dr. Burudi okwadwa ni wa mislead jopiny ka ni Orengo bende koro pietho wiye ni nyodhi rally wawa ya Oscar nyini ka wawacho na jopiny adili okwadwa mislead jopiny iwinjo ibiro wacho pachi tamba wacho pacha onge kuma law o sub endorse o governor Orengo ni en gine Orengo nyo pronounce himself Nakuru ni en party leader mano gimo kwanyal biro mislead go jopiny iwinjo nyaka waberi kwa ng'eyo ni wan gi party leader chiel en mana ni order mane William Samoei Ruto wacho ni nyaka wame kodwa order mae gima iwinjo kana wacho niya Dr. Oburu Dinga ma en party leader mar ODM o take charge as a party leader mondo make order mane momiyo kata conversation marwa majadiliano kata mana Saturday samora mora mabide media iwinjo ka defend niya our people ma en party leader wawego kiburi oken mokwongo wacho gini ka asabedo wache several time ni wakel joge waka mondo wabed kumoro achiel wami Oscar thuolo be ka thuolo go Kennedy my problem ar ODM what can this gumakone di activate ni my is the problem ar ODM ni another voice of meet hands mondo wuo you understand anya sayo gwedha gi gimoro achiel ni I'm always willing to contribute to an sasa mara kada kaka sabedo kawacho ok en there's permanent enemy and permanent friends one mnagi permanent interest iwinja lakini permanent enemy no kwanyal wuyo I pick my phone and like ananyalo gocho Orengo anya gocho ni Sifuna anya gocho ni Gladys Wanga and when somebody is right seche mabiro kata ngisi ni hawa okwanyal fight kaka joluo last time anakado we cannot go on joluo wuok na the court ni nyaka gol wandai that is not right to kwa biro kato wacho gima realistic okanyal wuondi ni adwan mondo wa discuss politics ka to we cannot mention ni jolenda wananchi kande gin koro gen joma useless no we can do that what the wuondore
Gumang wundre ni kama babu weno gi Sifuna giri gi jogo dhi. When they are still in ODM, awa di wundore. Gumo di wundore ni James Agrio Rengo mabende puka bedo ka as support in terms of leadership Siaya. Because I come from Siaya. That's a bit of Nibimalo, Mamalo, Siaka probably is too little for you to understand, to lead. Until a lot of chaos, Matem Siaka, we need somebody my onge interest Mamalo. Can you interest Mamalo? Upon your window of the Malo can. The Malocano bende or the conyo, Gigi Pache, or when I wish you away get. And at the end of the day, we must contribute to one. Address unity mar our community, number one. It's very important. The unity mar our community and pokwa move on. Ni keche kataka wa negotiate. Dok makuru beje ni chairperson mar Gladys Wanga. Leadership maro Guru Odinga. Samanti de jok mayiwa ichien mabende katamna Sifuna ni bende podo kunyal golo. There's a problem. To wacho ni party leader and kama no. Orengo obede oburu obede ngano. If we can get a balance, come on, allow you the balance. Party leader ni bende okonyo ODM nikech wacho ni okonyo ODM koso assuming ni omiyo ODM bimare dokchien kata tebno mare dokchien together gmose bedo kawa bedo kama chopo kama chopeni en riwruok mar jok oganda jokalu. You understand? Riwruok marwa makata kapo ni winjo street kaji wuoyo mtu nafaa tukue kama wajaluo na wajaluo na kwanga wameungana. Niju luoka ore. Sani koro kama chopeni one at our disadvantage. Nikeche okwa winjore. Imagine Joyce, kawa ponwa timo bura moro king. Mbona no kakoro Rengo go buru gi Sifuna gi Gladys Wanga gi gene gi wuodho kachiel. You know, at the end of the day, confusion mantire mang'eny ni. The dog pay. An kaka koro politician matimo politics maga Siaya. And again to get Guinean an interest. Kapo no Rengo decide Koreno book Siaya or the national government. What don't want more Kennedy? You talk about him. It's about interest. Or more or this side Koro Odwa Mulogo national politics. Koro confusion makachachande. Koro ngane are going for governorship. Get me right? Or solve confusion makacha. Confusion mama lo bende do hair no bed solve the Kennedy. Okenewa what you kama yene says ni no oburu nego take charge. To kendo buru mune ko take charge ni any party leader. Any party leader Kennedy. Wako mna mpaka Kennedy. Okane ko bida dress Kennedy ko bida dress yo tuluwangi. Gemati mre Kennedy ni problem mantiere and let us talk. And let us face each other in the face and say, if we want to solve the problem, Marodia, such a man for the kind of naked Joyce. Nenyalo betu kano. Kaji thika. Malo declare himself the party leader. To Raila Bendo declare himself the party leader. No chupuka moko Raila no chuno nyaka dhimundo o register party milungo ne NDP. Gigi chakre kama. To Kennedy kami ae ininga monge history kaka gigi ne chakre. Such a mangacho bio declare himself the party leader. One, gik manyoto ibila kata gik mokareo. Maba nyaka wa discuss inside linda mwananchi kani. Ni leadership sisi ni Sifuna. Gen gicha koro dok page. Get koro what is a party leader? Kanga declare himself a party leader. Party leader and presidential candidate Kennedy. You get me right? Babu wino benyocha dwarobe do party leader. To kendo gi request nika wadhi NDC. Makata Gladys wango endoska. Nika wadhi NDC to keluru jowu madwe chungo mondo ka okombe kata unman kaigi. We all know ni elections mago ODM be pokotim in accordance with the law kakonego bentum elections mago ODM. And those ones can be done in an NDC. Kata NDC mancha wanagoni nyocha o endorse. Possess an endorsement of Jokuma Central Committee yero to kata mna akara la Odinga nentiere probably deputy party leaders gibende were just endorsed. Talking through kwayo kura from branch to branch. Election magpate the new work at the Trukane branch. They call it branch amundo endosi. Kwa jo branch. Kato bed election magor mahe chairman. Teri inge branches gite tido goti yeri. Mano has not been done. Could be ketika wadi solve issue mar ODM and then party to be honest or se konyowa. Kendo se bedo kuom higni mathoth. Konyowa nadi, the new constitution is a product of ODM. Devolution of the assisted ODM. Gik mang'eny democratic space makanyaka and ODM. That is the truth of the matter. Magini to be the oldest party in the country and ODM. So saving the heart of this party and very important for the Kenya, for our people, and for everybody else. The question more how what they solve nadi. To kawa assume gik moko
ni gik mangane wacho are not important. Wan gi party leader ne mwadhigo ni party leader ne mane ne go bed chung nyaka president. Can he contest the president? Practically I don't know. Party leader ne go bed gisewacho ni gidwaro na number 2. Kawuono kendo giwacho ni dwaro gichungo nyaka president. Ng'inyo kwacho no chungo kombete wadhi chungo. Koro even that confusion bende gijowa man neno wa ko biro ka to one kichoko chung president chande. One we can only analyze Kennedy ni kod in speeches majoka wacho. Kendo next week luga kae tabro mna analyze speeches motimre. Kuna bro analyze nyigi motimre linda mwananchi over the weekend gigima nyoro nyotimre nyoro e Gini. To penjo mangato nyalo bedo ni penjore Odondi kaduke twaka Kenya e kind ODM kod UDA. Bende podwe nyalo wacho ni en keny mochung motegno kose nitiere agwandruok moro manitiere makinde mabiro mbele nikech iwinjo kanyo ka Dr. Buru bende wacho ni gin bende gigombo mar mondo mi gibeda ne machiegni kod telo. Obul matin kanyo ka poko Odondi sorry. What happens gi Kenya no? En na nga magidhi kende go chande differences ma angisi makalda mona chande. Obonya longiyo ni asebedo kwa support leadership mar ODM Linda ground to nda mona chande ibe yuayo. Get me right. And Ruto and even UDA cannot opt ni kusa wuog Linda mona inchi kande. You understand? Nikech gigi to gen gik ma ntiere a narrative mag jopiny. Because joka to endelea gi movement enango gitimo the big rallies to big rallies go them aber kore ngen confusion no biro e kenchande koro se moko kaponi kaino inyalo bedo confused kin dichuon adigi joko sadigi jogi koro the best thing and if a united ODM can front itself it is be good to negotiate there to kaponi ok front themselves that means ni Emma weekend katamna strength mar Dr. Buru Gilinda ground because for example agi introduce issue mar zoning at the wrong time e ko ngene kala ngamongo tana to Gini right time karo winjo bed ne en mane agisi kamae and last election na chung senator Masiaya to na chung e coalition milongo nazimio na chung kama milongo ne dap Kenya mane ne Gini ne coalition no to wadhi anyaka koro chope bracket ko dong 3 months koro ka koro jo ODM Burugire wacho nazimio rumo ka wasi. So almighty yes, nazimio rumo ko dawasi. You know, by the time zoning was introduced and later in the day tingeni ki introduce zoning issue 1.5 year to election to jidibu okan joginyalo zonwa seteka seche mosa donje bracket chande mani bracket kacha koro zoning ni obedo introduce Raila bena ngisini Raila no kwachi gana zoning dongi wacho ni free neti me yoria komoro mokinya ngeyo lakini mnakisa donje bracket kore ngisi nazimio mwan kile chande en mna president lakini kombe makae tazimio rumo ko kuri awasi to bende oknen kimindi ke pepa en guma ne wacha tingiso jopenyo luo chal winjruok kind ji Odondi korka kore okay engeni nyamera Joyce kwa biro ni mondo analyze siasa kendo wanyis jopiny adieri kendo jopiny rango wa kuma gintiere kadok kuma wadwa osko wego no kana wacho ni wan gi party leader achiel manyiso ni na we chik mar party momi na wacho party leader achiel awinjo ko kelo kumoro ni ka Ford Raila Odinga notho owenwa Ford yuarwok bilani no wuok ma the same orengo ni it was against Raila Molo Odinga ko support wa malwa the same orengo kawuono our party mane Ford mane Raila mane Odinga chako it is the third in command in Kenya to kwane mo control no de Bungoma ema Moses ne ko kawuono ni iwinja the same orengo ni samane Raila timo gicha ne na against ango this is the reason momi wawacho ni ya agri James Orengo kata ka en fighter lakini o mislead joluo nikech mae odwa mwadake okwa wacho ni ya ni kata yi marriage ok nyal bedo gi issue to wang'eyo ni kata sama Kibaki ne chung tuo to this Orenga chiel ni no se chung presidential candidate no yudo voter di omiyo ko nyal biro ka ne opapot joluo gi weche manono kodwaro giri wan wadwaro gima konyo community en ni sani baba nyowe wa Broadways Broadways ni dang watege nade sani wan gi joge wa manie kacha wan gi wandai nie kacha wan gi Dr. Roy Molo nie kacha wan gi mbade gini nie kacha jogi kelo nwa lemo gi olo gik moko piny sama waweni kumorengo tero wacha nikech Linda mwana injicha kata nitiere representative mar Gachagua kata nitiere representative mar Kalonzo
kata nitiere representative nikech wabunge ka wang'egi onyong ka gini wang'eyo kuonde mag represent iwinjo ere position mwa wan go manyiso ni jogi mislead wa to bende okaluor mar wacho 207 kane wadhi election wang'eyo gik manotimore kik wa mislead jopiny makiny koro wawuok oko wadhi chako go koke ndara joluyi chakinege ndara to wan oko nikech kata sani iyudo ni vita manego William Samoei Ruto en because nikech oganda marwa kuma waaye ni kanye ni ei government ma e vita manego madang bed ni oganda wagi dang wuok oko to kendo oganda mamoko dang yud mana ber mondo mi odonji omiyo wawacho niya e negotiation ka nyocha sawacho kata chien kucho kwa wuoyo chien ka na wacho niya kiburi wawe kibu na wacho ni party leader gi our chair otim constitution gi luong joka Sifuna gini gi babu gini mondo ji obed piny ware upati obed gimoro adi achiel makwadhi wuoyo to wawuoyo voice adi achiel lakini koro gima wasayudo ka wayudo ni kare ok en about negotiation en ni kila ng'ato ka ng'ato nikech gima nyorengo pronounce himself Nakuru cha kare wang'e karo rengo je timo gini ni karo dwaro party leader to kumorengo nyalo tero wangi party leader orengo ni ng'ama kata kana ng'ane en gabana ni kumiaye mae momiyo the late ng'ane noyombe bishop Odie iwinjo orengo ni wang'eyo ni en ng'ama jakoko to ko development kendo gimose nyisi adieri ni lawyers miyudo e development ka lawyers gima timo the worst onge gima gitimo kata chiel to kato wawe atieko to kato kaso ji ni gine nikech kata ka penjo kanye joko dhi Nakuru en mana ni ODM sani koro ge ywak ni gidwaro power mondo geus ne wana inji agenda ni we as an alternative government kwa yudo to wadhi timo ma wadhi lower the cost of the price mar commodity di duogo piny ok iwache en mana tialala tiribi mago gik mokonywa kaka jopiny wadwaro ni wawuoyo ni e negotiation ka nyocha sawacho kata chien kuchu wadwaro ni negotiation ko kana about kombe to e negotiation kanyo Odondi moseinya kum ng'adi bende negotiation e kin ODM gi UDA bende pod dhi timore makare kenyni bende en makare adiera kosen keny ma inyalo teg motelo ne yiero mar higa mar 2027 nikech nitiere jogo ma bende osebedo ka ywak ne nitiere kaka UDA bende temo nyiewo moko kuom jogo ma nitiere e ODM mane momiyo Oburu sani wacho ni onge ng'ata manyalo muonyo ODM okay gima timore kapok wadhi e kaunti ma Kisumu maneno ka Recho setudore gima timore negotiation samora mora ma ot nigi koko nyaka bed gi midieson manyiso ni ka in gi dhako to neno kuchwanyuru kok unyal console tuluongo parents bedo ma gima omiyo ni winjo kana wacho ni Oburu dingo tek church en owuone ma mondo dhi kuom William Ruto nikech jok ma wuoyo gin guogi William Ruto ema wuoyo ema pod wuoyo koro joma wuoyo gi gin failures machalo kaka Omar odosa fail koro odwaro the opportunity moduogo go e Mombasa kata koduogo dwaro governorship mae momiyo ineno kokelo gicha but nyasa winjo ka ng'ato bende ma mouthspeak mar Ker ma bende senior person e government mar Ker ni nyasa winjo ko miyo gi warning ni kumudhi yeno miuru dhou manye ke biro nango manye biro ni koko mineno joge wa koro goyo ni omiyo ana adwaro wacho ni kik joge waluor samu negotiate mudwaro nyako Oscar sani wawach for example ni wan gi Oscar wanchoka wadwari Oscar dwari tamba dwari ng'ato ka ng'ato go mana gita ni iwinja koro miyo gima ODM timo ODM go gita maduogo kuome but gima nyalo wacho ni gima Oscar ne wacho en ni ka wanyalo convince jowete waka mondo duogi mondo wabagen as a unity kaka ODM manigi voice achiel biro bedo the better makikwa bedi ni waneno ni joka gin useless mana sabedo ka wacho over and over ni joko gin useless wadich gi joka mondo timre nadi mondo duogi mondo negotiate Joyce sorry we will go feel gimiluongo ni negotiation tichako zoning ichako from a weak point iwinja mane gima wacho ni seche ma in kod lwenye odi already ni wan kod ndamona nchi chande gi wan kod issue makasefuna kande already in our house mar ODM for example then you negotiate gi ngacha to ngacha bende ingiso ni into the have negotiate kodi negotiation is already going kiki negotiation ok dhiga mbele already wan ga gik moketebo emna ok en formal lakini ma informal osegachakre to joko present table mokwongo en number 1 en zoning angisi ni zoning ni
ok en panic mode mar incumbents, ok en issue mar jopiny, ok en issue mar ni voters, en issue nikech zoning bende mang'isi zoning okony ka presidency. William Ruto dhi negotiate gono dwaro ka kura mar joluo, to kono kura mar joluo to kotim zoning, for example ni iwacho no Homa Bay zoning governor nyaka bed ja ODM to onge ja UDA onge ja party moro, ere kaka 6 ballot mangacha dhi go chande dhi konyo president. Gimose hinyo Raila most of the times ne issue mar zoning ni kod gimiluongo ni voter apathy mane bedo cost gango gi one poor management of party primaries. Sama ne koro jok ma obedo owin ok bi ticket kande omi sambudi moko win ng'at chande ma support ng'ama win chande ok dhi wuok chieng' yiero. Koro even to the president obe balance ne gima dwaro kuomu kanyo barabara magero gi gik matimo gi in next time ni ko pono chopo sa yiero ta yudi yiero kubiro gi gima dhi konyo incumbents kande mano osebedo ka incumbents kande gitimo kama ne giwacho ni miwa direct ticket to miwa zoning to konywa konya kae to Raila bibiro to gi convince Raila no jogi dhi konya mbele. At the end of the day, Raila did lose the election with 200,000 votes, main voter apathy makacha. Kuro president ngiyo gigo te, to nyaka wangi gigo te system mo negotiate kawa negotiate mabeta. To kawa negotiate ma from the weak position, no wase wacho no dwaro mna deputy kende, man was a weak position. Gima kata se winjo ka ji morengo no wacho mochezo go. Adwan wawinja ne pacha Recho ka intiere studio maro e county mano ma Kisumu. Kae to kwa duogo kwa wuki Recho bo winja ne kaka jo Linda Mwananchi noloso chieng' Jumapil ka gintiere gwengo mag Nakuru. Kama koro ne giwacho dwaro manyaka kweth mar duon bura ma otelne gi Dr. Buro Dinga tim mondo mi ODM riwre kanyakla. Nitiere moko kuom demands mane gintiere godo. Mano be yo manyalo konyo e reso duon bura mar ODM. Kata kamano wawinja ne Rachel Ogutu. Wawinja ne Rachel Ogutu ka intiere studio maro e county ma Kisumu. Yaure Rachel ageno ni chio makare ka intiere studio maro e county ma Kisumu. Wadhi mbele kod twak kotudore kod gigo mane jatenda duon bura mar ODM Dr. Buro Ginga wacho dichieng' manyoro ka koro wacho ni ODM ok nyal muonya kod duon buche mamoko mag siasa. Ka bende nowacho kanyo ni ODM bro bedo ka chungo jochung' e kombe mopogore opogore nyaka e kom 10 piny Kenya. Kochakore kom 10 piny Kenya nyaka e kom mar MCA. Bende nadira ni ODM ok nyal muonya kose ODM oluor. Mane momiyo sani koro gisebedo ka giwacho weche mag zoning ni weche mag zoning bende ok buoggi kata matin. Recho machiegni. Erokamano ahinya Joyce. Achiew maber. Nyinga Rachel Ogutu, awuok Homa Bay County. Amor mar twak makawuono, nengecha winjo ka twak ye ber kabisa, kenda sa winjo kaka joma wan go e discussion kaka wuoyo. Mokwongo adwa kawo thuolo ni mar wacho ni zoning en gima necessary. Zoning ni ng'eno sobet ka nentie, kata dire mana Raila nitie. Emana ni samoro jopiny masani emanene mopogore. Mondo wabed gi respect gi party modwa timogo coalition miluongo ni UDA, nyaka waket gi miluongo ni zoning. To zoning ka bende kwa saketo zoning, nenge ng'ato ok nyal wuondi no eri, to kuchako wuoth, tineno kuchopo kumoro to nyisi ni anachungi ka. Mano ng'ano ko eri. Ng'amo eri, nyaka chak kodi wuoth, mugik nyaka kode kama no dhiye. Koro coalition mana wan go gi jo UDA mana wadwa chakoni. Kane en wuoth achiel nyaka wuoth mwachop kuma nwadhiye. To kwa dwa chopo kumoro ni anyisi na eri to kogiko tino tabira kwa odi manyiso ni noka eri. Na plan mana gik maricho mondo timre ne in. An gima nyalo mana wacho ni kotim fair nomination omi jopiny joma jopiny dwaro. Zoning nyaka bedi ka pati wagi bebedo motegno. To koko time to pati ok bibet motegno. Pare kama nwachake gi ODM. ODM osebedo pati maduong'. ODM osebedo pati. Recho mosainya kum ng'adi. To bende nitiere kod adiera ni yiero mar higa mar 2027 duon bura mar ODM bro bedo ka timo mago party nominations e yo makare kata e yo maler maonge mibadhi moro amora maonge kata chiwo oboke nyalode. Nikech wang'e ni jok piny moko bende osebedo ka ywak ni wach ni mar zoning bende chalo kaka chiwo direct ticket ne jomoko. Bende gibo bedo ka gitimo nominations e yo maler ma japiny ok bi ywak ni oyo ni wan ng'ane ok ne wadwa to emomiwa go. Recho Chairperson mar ODM miluongo ni Governor Gladys Wanga nyicho so hakikisha ne jopiny
ni idhi tim party nominations maber kabisa. Koro wan kod gadier ni party nomination idhi tim maber, nikech kata gimbe kama gibete ging'e ni party nomination koko tim maber, to still jowaundu bro donje utewa machak tim gik maricho. Koro party nomination jakom mar chama nyicho so wacho maber ni ng'ata mani gi teko mawinjo koromo ochung' idhi tim party nomination mafair. And party nomination kosa tim mafair, ibo yudo ka koro wabro rito gigewa maber, kendo chama bro bet motegno. Kata zoning maji yuago ni odhi bet normal, nikech zoning osobet ka nitie kanyo. To kwa nyalo wuondre ni okwadwa zoning, kwa wuondre ni okwadwa zoning manyiso ni party wa mar ODM wasaya go mabor dhi chalo gima useless. Wadhi lose, especially nini mag town, seats mantiere town kaka cities like Nairobi, Mombasa, Kisumu. Wanyalo lose seats gi mang'eny kabisa ningechoko team zoning. Koro zoning nyaka bedi, to ana medo mana jiwo ni kaka party chairperson mar ODM no so confirm ne jopiny ni di team fair nomination. Fair nomination no ema wambo wagomo mondo team fair nomination mondo kikwa lose seat wa kaka jo ODM. To nyalo bedo ni ODM. To kata kamano Joyce, ng'ato kaka na nyisi ni ng'ato ko eri. To nyako otim kaka nuwinjoru. To koko timo kaka nuwinjoru manyiso ni ng'ano ko eri. Ya, koro kaka jouda na dwa timo kodwa coalition. Ok ginyal bire ute wa gotieno, to diochieng' to giwuotho kodwa to gotieno to gigowa. Koro zoning is necessary mondo parties wagi te kata mar udano obed strong, mar ODM ni obed strong, but mago nyatimore mana kotim zoning. Akiwacho ni duond bura mano mar UDA nitiere kaka seche moko gima gitimo gi gima giwacho beto pogore. Keny e kind duond bura mar ODM kod UDA gi sani Recho in korka kori. Bedi paro ni podien mano motegno manyalo miyo ODM losa kata bed e sirikal mano mar tok yiero mar higa mar 2027. Recho. Yes Joyce, aneno ni pod otegno kabisa. Ing'eni kigerot to gik moko dhi mayom. Odno nyaka bedni oyom nikech oyonge kata gi instruction mar miyo fundi ni ka itimo nade. Ot magwandruok nitiere matin bende mabedo gi teko. Koro an kaka sani aneno ni teko magin gwandruok matin no mane teko mano kendo be manyalo loko gik mang'eny. To gimoro amora madhiga mamuol bende ok otiekre ga maber. But gima nigi challenges mang'eny ema nyaka tiekre maber. Koro an aneno gwandruok matin no mane mamedo nyiso teko wa kaka jo ODM, kendo mano be madhi miyo jo ODM nyalo yudo gimoro malong'o coalition midwa ketni. But ka onge gwandruok ni gik moko dhi adhiya mayom, to onge gik kuma gigo bro gike. Gimoro nyaka you have to struggle, conflict nyaka bende ka medo teko. To ka conflict onge, teko onge. Koro an gwandruok gino mane morna. To kendo aneno ka medo mi ODM teko maduong' kabisa. Ang' ning'e nade weaknesses mag ng'ato kata strength mage kokigwandori kode minyise ni an ka e gimo kadwa kata ute mwadake gidong mane gima en. Nyaki gwandri eka ng'ato ng'e your strength, eka ng'ato ng'e your weaknesses be ka imbi change. To kokigwandori to kinyal change. Koro gwandruok mantiere no, I really support it 100%. Again ni Odondi. Mana kumanya mega Recho. Owe. Wawacha dieri. Ing'eni kata nyocha kanyocha wane majadiliano on Saturday. Jopiny na winjo kogo si mang'eny mano iramo gi TV e radio. Ka jopiny pingo wach zoning. Wawacha dieri. Kendo kwadwaro ni mondo wakonyre. Mano nyocha sawacho chien kucho ni e wach zoning ni nyalo miyo wa e coalition wagi UDA ni. Tok 2027 election kwadok tiyudo ka ODM biro gi wabunge 20. Ma nyalo chuno jatend piny William Samoei Ruto diti man se Canada gi Gachagua. Ka Gachagua makoro ni wajumbe. Kokun marwa moro ni ka ng'eni Recho bende vai. Kokun moro ni ka. En kokun mar wabunge. Gine mani giketo Raila hostage. To gine magidwaro zoning ni. Iwinja. Nikech sani wawach ni awacheya. O defense is seat. Maruma bi. To wawach ni Oyugi Magwanga. Be didwaro that seat. Gidhi nomination go Oyugi Magwanga. Do you think ni Oyugi Magwanga biro yudo ticket? Ok be yudo. Wawachura diri kikwa wuondre ni wana kato wabundo yo piny. Omiyo emomiyo nyalo kelu. Ka zoning ni otimore biro miyo independent dhi mang'eny. Osatimore Kaluowa ka independent otimore kata 2013 Oyugi Okongo gini no omgi ODM. Jo ODM mokwongo
zoning gidwaro because of leadership mani kanyo wabunge gi ok bi yie nikech ka kosa yiene gi zoning to gidhi wacho niya an miya ticket na kaluwore gi ron owene jopiny nikech adieri ka ODM nigi ngufu to gitimo nomination mafair gima biro miyo ODM tim nomination mafair en ni ka UDA parties mamoko gi ni ground to gibiro wacho ni ka kwa miyo Ken Odondi ticket ni direct to ja UDA biro yombe koro wadwaro zoning ni en owerwo kode ka ji ong'eyo gima nye timo na jopiny ema mondo idogi chunge wach zoning gi we to wang'e maber ni ka kuonde ma wan gi stronghold magwa kaka ODM ka ODM ong'e maber niya jo opposition ochungo ng'atgi ja UDA ochungo ng'atgi biro miyo kelgi gi tim fair nomination. Oscar kapok wadhi yo madundo very fast. Joyce, idhi chung 2027? Ok ichung. To in Ken? Achung. Ichung kulecha? Achung Kalero Ward. Kalero Ward, yeah. And achung 2022. Gi Senator Masiaya. Currently, I'm going to contest again. Kipenya na dichungi chama mane majuse bedo ka penya maybe ka wona yud chance mar answer TV kai. Tangisi ni Senator Majidwaro Osco Omondi mano podi party mara. Nikech discussion because I'm a living example marazoni ana chungi ODM to wadhi bura kamilongo no Range House chairman mar party mokrono kuchungi milongo ni Mbadi no wacho e bura ni issue mar governor Masiaya the party and the NEC has decided ni mondo give me direct ticket to James Agre Orengo seche gontire ji adek Mbeya no chung deputy governor Marora Sanga no chung negise chulo pesa no kodwoko nigi those guys were given direct ticket. Yeah, James Agre Orengo. This is giving experience. Can I just finish? One more thing. Gimate Moreno no timore ward mara mawuok e Kalero Ward. Ka joneto chuno ni nyaka mi Sami Onyuro ticket. No bedo namba 4. To chuno gi thuon. Koro ka wadhi kamano to wach mar Senate Masiaya. An bena chungi ODM to kendo chairman Mbadi owacho ni wach mar ODM Senate Masiaya the NEC has decided to me direct ticket ni Oburu Odinga singen seche go wabe wachung kanyo koro no chuna seche go Joyce na ring adhi adwar Eugene Wamalwa mondo omia ticket mar DPK which was part of the Azimio koro ka said the DPK to gijokomia ticket Bachungo bajoko declare one called John Pesa was running for governor Mamigori. Ninteke yana morombi lungo ne I don't remember his name. Obeno ran for Senator Mamigori. Korowa the kachaba wedo tickets we went to the ground for tickets again. What you pay ground to a campaign maber. One also see agmilungo ngade nywande. Nikech Nicholas Gumbo nene both the boy with the UDM ticket. Korowa the ngade nywande wa campaign maber. NSIS no advice Raila. What you do we record luo Nyanza campaign kunde moko wawe ajogo nyagreka lakini yawagi nene otimo matek both the current bubit matek for a long time bo persuade Raila Odinga ni nyakibi Raila biro bo postpone okabi 2 weeks bo land Raila biro to mano luoro no all the thing about but we are still campaigning, Joyce. We believe in democracy beginning. Then after 2 weeks, Raila Amwano biro. Ochako gisega to biro ugonja to watch on senator si Oburu metosha to governor Sirenga metosha. Kuro zoning kuro ananga kakarecho. Probably where she's talking, she must only lobedo candidates to poko suffer the same experience Masama Baso se suffer. That is the reason why Osco Mondis are more work within. I go chung ko the chama mar ODM. But discussion mina no kakuro jogi wachoni girecho giri wachoni. It scares us. Marizoning no. To I believe no one was a campaign for many years. We've been relevant. Was a way TV kai. Wangeo ni jo pain moero wa gichuni gimale. Di me wa chance to go. To kapo ne gi confuse. Then I don't watch ni ODM. But also ODM chande. Then gikao ticket to gikelo at the last minute. Okay, neka tire sheria. Because the election sample.
Atikete matindo ndi elections zako mosachakre. Osakre kama in the next 3 months ngama nie serikal matiyo sa nyaka resign mondo bi. Anyway wa wadhi yuyo madunde nyakoro mugejwa yiena mar mondo mi wadhi yuyo madundo gi sani ka waduogo bendo bedo ka wawinjo moko kuom dwaro ma jolinda mwananchi nitiere godo ka korka gidwaro mar mondo mi giyiene jolinda ground motelne kanyo kod Dr. Buru mar mondo mi oriwre kodgi. Ne gidwaro ni nitiere moko kuom lemo mane omi jotelo moko. Gidwaro ni jotelo go owe lemo go mondi eka koro giriwre to bende giwe wero mano siasa mar tuta. Modhi yuyo madundo mondi ka waduogo bendo wabuwinja ne kaka ne giloso mano chieng' Jumapil ka gintiere county mano Nakuru. Kik idhi mabor. Engai rara marayok. Rara mararoigo ariene ramadama. Olomo nyagengera. Olomo nyagengishu. Narasha yanga ingishu. Narasha rolo birole medar. Mero ragi yo anga yana nigijo. Mero ragi ro yo ge sidai. Endu munyana. Olo shola yo meloge ne ngirngorun. Enda alanga idabash. Enda alendu yumet. Mera nare yanda imporo. Dial *811*337# to get Masai blessings. Chiemo oken mana gima wachamo kende. En sigana. Tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alwora waduto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo chamo ga wan. Koro nyaka ikete maler, oka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miloma mar chamo. Ma oken mana tedo kende. En kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek, saa 2 okinyi. Kik bai. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710-487-487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mariana setimo ni weche maricho richo. Mokwongo natimo arus kodi. To nikech hera mar niti an naweyi kendi. Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando ganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maidong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi kwanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar mbakoromo iwacha tich adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak maro mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono kaponi kitudri kodwa gi sani antiere kae kod welo adek antiere kod Kennedy Odondi janon weche mag siasa, Oscar Omondi jalony weche mag siasa kachiel kod Rachel Ogutu ja siasa utudore kodwa achiel kachiel ka intiere studio marwa e county ma Kisumu. Ka odhi mbele kod twak maro kapok ne wadhi yuyo moro madunda ngiso ni wadwa duogo twak kotudore kod gigo ma riwruok mano mar siasa mar linda mwananchi sani koro gichiwo dwaro manyaka kwetha
mano mar duond bura ma otelne kanyo kod Dr. Oburu Oginga nyaka tim mondo mi ODM oriwre kanyakla. Ne giwuoyo mano chieng' Jumapil kane gintiere kaunti mano ma Nakuru. Kama koro mano kotelnegi kanyo kod jaod bura ma Suba South Karoli Omondi ne gilero mar mondo mi girwak kweth mano mar Dr. Oburu Oginga egi nyaka jogo mane omitelo e romo mar duond bura mar ODM wuogie lemo mag telogo kendo luong romo magalamoro manyien mano mar ODM. Bende ne giwacho kanyo ni jo otelne kanyo kod Dr. Oburu Oginga nyaka koro wero siasa mano mar tutam. Wawinjane kaka ne giloso monde. Kila mahali tumeenda tumetupa tear gas. Leo wameogopa Nakuru. Leo wameogopa Nakuru. Nakuru mwenye washujaa. Nakuru wameogopa, hajaogopa. Nataka niwaelezeni hivi. Mnajua aliunda ile timu ya Linda Ruto, ile ya Linda Tumbo, si mnawajua? Wale waswara, si mnawajua? Si mnawajua? Sasa wamejipata babaya, wamekaa kwa mawe, wakakwama. Sasa wanatafuta njia ya kupiga kona warudi hapo kwetu. Sisi tunasema hivi, kabla hata hujapiga kona, walisaliti baba. Tumetumika ya kutosha. Nyinyi wenyewe kama wananchi mmechoka kutumiwa kama chombo cha kupiga kura peke yake. Kisha baada ya kupiga kura mnasaulika. Na siku ya leo tunasema hatutakubali tena. Hatutakubali kuona vijana kama hawana ajira. Mjue ukitaka kumwona baba Raila Odinga, enda kwa mkutano ya Linda Mwananchi. Adwa nachako kodi Rachel Ogutu ka intiere studio marwe county ma Kisumu kinyi makawuono. Nyalo bedo iwinjo kanyo kaka jogo manitiere kweth mano mar Linda Mwananchi sani koro wacho kata temo lieko ni nyalo bedo ne jolinda ground temo mar mondo mi oduoge Linda Mwananchi kalori ni Kenya e kindgi kod UDA nyalo bedo no serumo kachiel kod dwaro mabende gidwaro ni moko kuom jogo mane oyier kaka jotelo e kinde NDC mano mar ODM owuoge lemo makamage ka koro giriure. Bende mane gino manyalore mar mondo mi oket duond bura mar ODM obeda ne duond bura makoro oriwore kanyakla makoro waneno ODM achiel ok ni ODM ariyo mar Linda Ground kod mano mar Linda Mwananchi. Rachel. Erokamano ahinya Joyce. Aparo ni king'iyo gino maber mago be mana jo ODM. To kendo ndalo duto kwa wuoyo wasagombo ni gin bende giyudo opportunity mondo wadoga doge ODM mana wantiere cha. Seche moko wacho ni ka in gi pride ahinya, pride mari duoko piny mondo bi uchop kamoro mondo winjru. Jogo pod gin jowa, wambe pod wadwarogi, gin be kata giwuok kamano gin be pod gidwarowa. Ningech wuoth rabora, tinyalo mana wuotho ka un ji mang'eny eka wuoth bende mit. But joma dwa wuotho piyo piyo manyalo dhi kendgi, inyalo mana ringo kendi. To be kiringo kendi kamano samoro yudo ka onge kama igike malong'o. Koro kaka no giwuono mano pachgi kaka dhano. Kendo gimbe gombogi, gimbe gigombo mana ni waduog mondo wariwre. To samoro moro midwa duogo wuoyo gi ng'ato mondo riwru, nyaka ng'ano bende bed gi demands mage. Wambe kaka gidwa duogo no, wambe wanyalo mana bet gi demands marwa. Gin be kaka gin no, gimbe gidwa bet gi demands margi. Gima more gini mogik ni wan gi ODM ma Linda Ground gi ODM ma Linda Wananchi. ODM ma Linda Ground, Wananchi gi already nie ground. Koro yudo ka Linda Ground ni already Linda Wananchi e iye ka. Koro gibia nengech gik ma gisabet ka gitimo go ema wambe watimo kaka walindo ground e kaka gin bende gilindo Mwananchi to Mwananchi ni already sekiwa ne space e ground ka. Koro pach dhano ok inyal golo ire gima no dwaro. Koro anakwaya ni pride marwa mwony piny mondo waket piny nengech party ni Raila Odinga nosoyago mabor. Party ni nosobedo motegno moingo party moro amora e Kenya kama ngima. To party ni sama pogore kama eka wanyalo bet gi hinyruok. But ang'eyo ni gimoro amora timore for a reason. Gik matisani timore gi tungni matindo tindogi timore mondo wate go back to our senses. Wang'eni ang'o ma nyalo timore maber kata ang'o ma watimo marach mondo chop kuma kama. Barana kwa gi manani jolinda Wananchi obeda gi pride margi magidwok piny ji obede tebo ji mondo winjre nengech piny ka nyaki bed piny mi winjri gi ji.
to kokiwinjori gi ji iyudo ka samoro wuoth nyalo bedo rabora miketo demands mang'eny makata koro ng'ama dwa meet demands gi onge. Koro an akwa linda wananchi mago jowa nikech gin jok mo interact kodgi on a daily basis. Gin be giromo gi jolinda ground ka, jolinda ground be romo gi linda wananchi. Kata ok waromo political forums to waromo kuonde mopogore opogore. Koro an akwa ni pride marwa kwaero party wa mar ODM waduok pride wa wate piny mondo ji obed piny mondo ji owinjre mondo wawuoth kanyakla be ka wuoth dhi bedo mamit. Toke mar ariyo party ni obiro mana konyowa kotegno. To koko tegno to party pod ok bi konyowa. Mae kele wacho niya manyiso ni jo UDA ok believe in us. Nikech dogi believe in us as members mag ODM dokoro tungni matindo gi okwane. Nikech manyiso ni emomiyo gidwaro ni zoning kik tim, gidwaro ni giplant their leaders kumora mora mondo koro ODM kata ka chopo ni giyiero to gidong gi jok moyier matin. Kane en ji 10 oyier kata ji 5 kendo be jo UDA oyudo. To mano wambe wan kaka jo party wainyore. To kapo ni wane keny malongo gi jo UDA to manyiso ni oningo be ni watiyo with a lot of trust. Ni kama na we ne ODM ni let them deliver nikech jogi bende di bedo joga. To koko we kamano to manyiso ni oko trust wa. To gigite itimo out of trust. To out of this trust bende mamiyowa embe party makaka UDA no bedo strong. Party makaka ODM ni bedo strong. But okanyal gombo ni adonjo od ng'ato mondo aketh odno to koro kara odhi maber kar ng'ama na omiya rescue mondo adonje ni kare en odhi marach. Mano okeny maber. Koro kama weni an poda support wach mar zoning. Mar ariyo akwayo wetena mantiere linda wananchi. Onge difference between linda wananchi and linda ground because ground mwa linda ni already mwananchi nitie. Koro gibiya to wamony pride wawate kaka jolinda wananchi and linda ground mondo wabed piny mondo wago mbaka. Nikech gigiteko tim gi mbaka eka wanyalo chopo kumoro. To kok watimo gi mbaka onge kuma waduto wabro chope kaka jolinda mwananchi gi linda ground. But an kod giyie nikech gimbe gin be kaka linda mwananchi gisapare pachgi. Emomiyo ineno ka gichiwo ultimatum. To kata ultimatum michiwo ne ng'ato oningo be ni bichiwo giming'e ni is achievable. To kok en gima achievable to manyiso ni you are too selfish for yourself. Imbido mana gimoro mar mari no wuon. But gimwa donje ni afil ni teko mar ODM bro bet kwariwore kanyakla. Bro bet kwa uwedho kachiel. To bro bet ka pride marwa bendo dok piny monde ka wami jowete wa mabiro teko. To gima mora mogik ni jakom mar party mar national mar ODM kumora mora mawuothe mano Governor Gladys Wanga. Iwinjo kosiko lando ni mae time ma ODM idhi tim fair nomination. To lando ni ji ni kazi ni ground, kila mtu ashike ground. Wan kaka jomatindo madonje siasa an kod yie kendo gigeno ni wangni eka nomination idhi tim fair mopogore gi higni moko te. Nikech gin be ging'e ni nomination koko tim fair to ging'e ni enemies wabro donje territories wa to gibro take advantage of our territories. Koro wangni kaluwore gi teko kendo gi confident maja ko mar party weyo godo ang'eni di tim fair nomination anakwa mana joma tindo te gi jok madwa donje siasa te ni kik gibed gi luoro kata jok mawacho kaka nochung kaka nyawadwa machielo Kennedy Gini kik gibed gi luoro gibiya gichunge party wani nikech iwacho ni dalau kata rach kanye manyaki dage ine manyaki kel change to kwa dwa ringo ni wadwa dhi party mamoko to mani ng'eni ok wakel change to the society. Change nyaka wakel mane ODM ka be manyaka wachungo ODM ka be mwadware fair nomination ta ana encourage ng'ata madwa chung ni ochung mana gi party wa mar ODM ni nikech mae marwa. To koso chungo wan wa expect fair nomination. To wang'ne kang'eni fair nomination dhi timore ODM mopogore gi kumora mora. An gima nyalo kwagi ni giwuog oko to giwuog gi jopiny. Giwuog gi jopiny ka gisawuog gi jopiny gi mabro tero gi. Nomination ibro tim fair kaluwore kaka jatelo mar national wuoyo. Koro we are expecting a lot from them. To sani mwawueni anakwa jolinda wananchi gi linda ground ningech wan kanyakla wan gimoro achiel. Pride we mwadwok piny mondo waket wache mesa mondo wawuo timbi kichiwo demands tiwe demands moko ma achievable ok ni mari kende emidwa no winji to mar jomoko ok winji. Mani ng'eni koro onge tiende wuoyo ningech sami di wuoyo nyaka idhi gi open mind nyaka ibed go kiwacho niya anything can happen ng'ane dwa nang'o to ng'ane dwa nang'o wawinjo paro mar jite to wabet kanyakla ningech kata gimbe ka gidhi kuno to samoro gik moko ok nyal dhi negi maber kaka jolinda wananchi.
Koro ka gibiro koni eka gik moko nyalo dhi maber. Koro ana kwagi akwaya ni pride margi ema giduok piny. To wabe kaka jolinda ground, pride mar wabro duoko piny mondo wabet waduto kanyakla wago mbaka. To sama wago mbaka be nyaka wago mbaka manyalo konyowa wate. Ilero kanyo makare ahinya Recho. Ang'e ni samoro nyalo bedo matek ahinya ne jogo mosochung' gi party mar ODM to bedo disappointed kaka senator manochung' senator ma Siaya wacho. Wang'ni onge ting'o bad ng'ato. Wang'ni en tiji matek ema biro teri kumoro. Wang'ni wang'e maber ni emi dhi time fair nomination mopogore gi moro amora nikech ng'ama dhi ting'o bad ng'ato timore nade? Onge. To wambe kae ma wenge wate kaka joma tindo modonje politics wenge wate ni kanyo. Wato ni nomination dwa timore nade? Batan kod chir gi teko gi the chairperson mar ODM nikech ang'e ni odhi timo fair nomination all over the country. Warito wageno ni obobedo nominations mi bobed ka itimo e yo makare, yo ratiro maonge mibadhi moro amora kendo bobedo mar kwe. Warito no bobedo e yo machalo nade. Aneno ka Odondi kaachiel kod Oscar ne buonjo e kinde mane iloso. Achak kod Odondi. Maka Mondi Recho aduogo kuomi. Ero kamano nyamera. Recho en a debate maber. Wasa debate kode ka. Omiya ng'eyo kako debate but man gima ng'eyo ni pok obedo victim. Wajoma wuoyo kagi wasabedo victim mar ODM. Kendo wang'e gima ODM nikech kit chwech mar ODM gi nyaka kata chair mowacho ni gi jomochwe gi gik mimiyo gi nyaka chair wa mawinjo sani lando wach fair nomination kane nyang'e ni ochung' kode nomiye direct ticket. Koro kit chwech mar ODM, leadership mar ODM ni manitiere ni ging'iyo gi gik mimiyo gi. Ok ging'iyo gi gik magi fight ne jopiny. Gidhi kuom jopiny to miyo gi. Omiyo fair ni en mana e national TV ka. To ka UDA biro yiedegi ni koro en zoning gidhi dok mane e girgi cha. A support adok ka wacho ni mondo mi ubed gi ngufu kaka oganda nyaka ubed gi moro achiel. Mae momiya kelo wacho niya, jowa ma jolinda wananchi wadwa ni mondo wabed gi moro achiel mondo kwa bi negotiation mar UDA ni gi UDA to UDA dhi luwo. To demands malinda mwananchi gidwaro mar mondo mi oburo gi ngama ne oyangi kaka jatenda ODM mar mondo mi owuogi kendo jotelo mamoko ma bende no yangi kinde NDC mar ODM giduto giwuoge lemo kendo chak luong romo moro magala moro. Demands mag linda mwananchi bende gin gigo ma ODM motel ne kod Dr. Buroginga nyalo timo mar mondo mi gine kaka koro gitego ODM obedo koro en achiel maonge kwethario mopogore. Kaduoki nyamera. Raila ogai maro men Raila Amolo Odinga. Ka noneno ka weche tek e Ford Kenya. No resign modok omanyo mandiko tuom jopiny. Ka joge wagi ni dwaro ni party ni obed gi moro achiel. To demand mag jogi ne nego kricho. Nikech ka ang'eyo ni an Ken kod Odondi an gi ji makata koluonge NDC to pod adok yombo giluor nang'o. Ka ging'eyo maber ni nikech demand mag wananchi mag jolinda wananchi gi wacho gi ok gin demand matek. Ka ging'eyo maber ka awachea ong'e maber ni en owuon kaka chair nikech chair no nomiye ODM waka gigi imiyo mana ji emomiyo giluor ni ok gidwa face wananchi. Nikech kata gin be kombe gi kwa penjo gi ni to noyieru kanyo onge ng'ama noyiero gi nomigi gi baba. To ka condition man linda wananchi oketo cha ka ging'e ni gin gi jigi ni jopiny kaka giwacho ni linda ground to joka linda wananchi cha oluonge NDC mondo NDC omiwa leaders ka wadwaro ODM ma fair man gi ngufu iwinjo to nekech ging'e ni ma ok nyal timore iwinjo. Koro an gima na akwayo our party leader ma en Oburu en mani sani koro jaduong' ool to jaduong' na adwa ni oti gi pache owetiyo nikech awinjo ka wamenson nikech kata mbade gini nyangi nosabedo party chair ka pok gibedo gi ngufu ma Gladys Wanga dwa bedo goni. Wabedi joma transparent mondo waweni Oburu thuolo orich jo leader wananchi mondo tim negotiation. Keta wachair kando kabisa en chair mar party. Our party leader is one. Ok wanyal bedo gi party leaders ariyo. Nikech everything en Wanga. Everything en one. Wanga en chair kaka Made osabedo chair. Winjo orit kome mar chair. Party leader en Oburu. Oweni Oburu mondo take charge mar party leader. And okaluor mar wacho
ni our chair Gladys Wanga ema ketho party nikech okawo everything odwaro ni ene mondo nene iwinjo odongo play role mane bade nyangi ni play kaka party chair mondo we our patrol man Dr. Oburudinga orich jogi mondo wa lost party madhi konyo ganda wa ma ko wadhi se kiwa kata kombe wa manyo mewa gi UDA gi wadhi kiwa bade gi ni wadhi defend kombe wagi to kodhi ka kodhi no nikinya wacho nikirango interest our future mar party wa mar ODM ni leader wanayinjika kae ma jogi manigi maono ma 2032 Linda Mwananchi wawa wabachi kae manigi ambition mar delaro 2032 ambition mar mineno makani mar Linda ground ni en ambition mar jomoko dwano doge gavana second term ambition no odai kuche mabayu gidi dware president idwo kuna jogi Odondi kure ngeni Odondi seche ma ochako debate ni Odondi owacho na ni gavana Orengo oloko tanga Again, bear, kawa nyero kama to gomba kama na sasa bana yero. Lakini wacho ni oneno mbele 2032 2027. The thing is ni ka people discuss tujivinjore. Iwinjo ka koro wacho winjire kai. First of all, mago wero kama no ni Recho wacho no wan jok matindo madonje siasa. Ko I understand Recho very well. Kama Recho we've been here in this space for 20 years. Doing these things in ODM and all this for a long time. And the first time when I chung siasa, na chung 202. Councillor, okay, MCA. Councillor, kawa donje watch marnak chande. So experience mo one go and experience ma large, but we've seen these things. Atamana LDP, mane wantiere, benentiere kon problems belagi. No chuno nga miluongo ni Omondi William. Mane ne MP Makasarani, mano ne MP na machon. No the mona code gunsigi, but the Hogo Mwenge house. But ticket no wait no mona gidrisa. So we have a vast experience on how these things man tieregi. Koro for the likes of Rachel, problem man in tieregi, gimane hinyo raila never two things. To history ni Emma build wa mondo kikwa didn't the same mistakes. Negin gik mukari mano mun raila bedo president for those 20 years. Kane wan tiere kane wa support. Wan ne wagore Narobika, cho ne wan ga code 8 constituencies Narobika. We used to fight Narobika. Bawa yod out of 8 we could win 7 again mage manota mwaga win and come kunji but Margaret Wanjiru no win Costa Rehe Omondi William Mugabe Were Raila Odinga Fred Gumo it was to happen kono one code experience mavast mokoro kwata mundo lost party nkechi bangeyo kama gi demands maglinda mwananchi gumangi si wachima awachakere kod ngane kod Odondi chande langisi bwana cha kod the body wachonen o declare himself party leader mano oketo ga negotiation mare nisete modhi rome demands modhi kande tingeno dhi biro kaka self declared party leader manda mwananchi e okodhi ka biro kaka Orengo James governor Masiaya is a strategy to bende onego bed ni neno kama entiere ni obibiro to dhi biro no bwana un jo Linda ground un kod party da moyier gi okoyede kod jopinyo bende oyere kod party management organs ibija nani bende sama nyo dhi Linda mwananchi ku abende jo kanyoro nyo oyera party leader although okoyer gi organs kuro sama negotiate wawinjire give and take mane strategy mar joka giwacho nyaka ni gin kod SG kocha ande SG to any the chuny party ningeni to be honest ngama ne bende jo Linda ground o mio SG Catherine Omanyo ok en a very good strong person manyalo hold gicha the weakness mar Linda ground party leader mar Dr. Buru ok en Oburu bi ler kabisa but age disadvantage him kono gigi nyaka bede ke discussed seche mende inno ka corona lo kata UN someone intire kod ngami lon Kofi Annan as the leader UN was a very vibrant organization but some banki mun no kaw not a very strong leader odwoko ginor piny koro Oburu kana donjo a position mar party leader mar ODM he was a transitional leader Nabiro kaya hold Nugini for the time being, but wakuru hard mondumany another new leader because Anton Dalona nyalubit no say the aenya. Let's discuss the truth. Kuro watch majoka demand ni mondo the NDC. The truth of the matter any NDC should be done by 31st of December. To NDC emiyereji. Emomiyo gita no lock ne NDC. No lock en gumulungo ni special delegates convention.
no ken NDC nikech gicha ne ratify manango gikma obedo endorsed kod the committee of management committee kod NEC en mna endorsement no ken yiero to joka insist kan koro no kochno kwatimo NDC wadhiuro NDC koro giduge gin ngama osekelo demands mage linda ground pukelo demands mage koro recho kata ka recho chon joka recho wacho ni kata ka demands mage kelo kik gibed ni gikelo demands moko nyalare the same time magi wacho you can be open this space but if you hear her o wacho ni UDA ko trustwa yiero bende ok gidware ODM ka kara what do we do it is you mokelo stalemate mar winjruok kapo ni ji are interested in winjruok kidwaro winjruok na kikel demands ni ini dwaro nango kore mnyalo ka masakata kore mo jono mae reduce mai ibe compromise ka abe compromise kai mondo wadu gmiluongo ni middle ground but kapo no ki trust ga midwa dhi negotiate go based on trust no wo dhi winjre it becomes so difficult for example an kanya loko so Linda Mwananchi na winjo gino te what I don't like in Linda Mwananchi na statement mar mandamano mano I will say no don't go that way I don't like that one Linda ground corny gumo kahera Linda ground corny and watch mar zoning no this point we go kuno Linda Mwananchi mandamano ngadoko Linda ground zoning we go kuno jobed piny kagigi onge magigi kuno wabed piny mondo wawin kechu at the end of the day wishing away Babu Owino, wishing away Orengo, wishing away okay ngama ok nyalre, wishing away Gladys Wanga bok nyalre, wishing away Buru bok nyalre. Koro jobie jobed piny, mondo kaponi jobed piny after NDC, koro ka ginyalo face to at that time gibo bedo ni gise win minds mag ji no wach mar jo thurwa ok dwar ni kijande wa duoko e barabara okelo jo thurwa ok dwar ni kinene ni watimango zoning Haya, soma nemo kukum ote manyakora moge jong chwalo no wako chal kokalo ero aduto te mag tudruok okinyi makauno winja neni to jogo maneno wa to wacho nango janeno wacho kanyo ni hello Joyce Luo News Asiro Oscar de jure wacho ni Latin for by law refers to practices that are legally recognized official and established by law, whereas de facto Latin for in facts Odimbele Kwachani refers to practice that exists in reality or in practice, regardless of whether they are officially recognized. Key differences lie in formality versus reality, often seen in government, segregation, and language. But magiduto ok dhi konyo ODM. Ong'isaka ni Joyce ODM ne odwa donjo e winjruok chon ahinya. Jo ODM okuong olos odgi malalruok mathoth rum. Otherwise, divided we fall, together we stand. Mano bila shimo to dhi mbele wacho kanyo ni then Joyce nyaka ne wawit jatendwa Raila Amolo Odinga pok kwe oneno e party. Ong'isa kae ni an ne aparo ni oganda wa ne puonjore koa kuom mosenindo Raila. ODM party ne olosi koda ng'anyo kendo ne ja ratiro mar oganda kod keto sirikal tesre. Ong'isa kae ni it's sad ni ODM as party is the largest party to kata kamano oonge presidential candidate kata jalup ker onge. ODM sayore kod sirikal manie loch mondo oyie gi los riwruok ma nyiso telo marach manitiere ODM. Doho yande oyango ODM kaka the largest party. Penjo en ni ang'o ma osetamo sirikal miyowa majority leader kod majority whip mondo ODM omed mbi pachoka nyaka gi form political coalitions gi parties mamoko kendo gigol jalar tenda piny Kenya. Mogik zoning okasiro jo asiema gi luth okti. Zoning konyo mana party leaders, jok ma oyier bende ok kony jopiny, ng'ato ma ok otiyo dhi dala. Owino ni umaka ng'isa kae ni Ramogi TV wacho kae ni Oscar Onyango kindly remind these people that right honorable Raila Odinga fought for multi-party democracy. No single day mzee segmented any area. The ODM leadership should never look ODM as a regional party. Zoning is a no. Manu Wood Homa Bay, Modak Mombasa County. Victor Kwach, beningisa kaini joluo osebedo chien higni mang'enya nikech waketoga tongwa e okapu achiel makoluar to tore duto. Siasa mar Kenya nyalo lokore
bwa kom e kodh orengo. Ng'ama ne ong'eyo ni Ruto nyalo yombo Raila 2022. For example, Joluo osewinjo e Matiang'i kagoyo maraga. Joluo wadhiuru e puodho mondo ka thurwa obedo gi chiemo, waweuru keto siasa, breakfast, lunch, supper. Calvis bende wacho kae ni ODM must not be a political party in Kenya. ODM is full of leaders who have looted people's resources. They are the ones who fear losing their seats and therefore zoning. Let them go home. The Luo community will still continue even without ODM. Mano Calvins kowuok Kadongo. Mago mana moko kuom ote manyakwara mugejo chwalono kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono wasoma ne ote moro kae bende mano ote mane penjo mane Fredrick Osuru owacho ka ino yawre Joyce mosna jotelo e studio penjo na kuom jolony e studio en ni dipo ni tungni madhi nyime ODM lwet jatend piny nitiere. Mar ariyo, kaluwore kod kaka UDA osedonjo Kaluo, dipo ni en chenro mar tieko kendo muonyo ODM. Mar adek, ogai mar ODM Dr. Oburu onego tim nade mondo okel kweth mar lindagi kanyakla. Asiro pach recho ni zoning to nyaka bedie moloyo to e bombe ma Nairobi, Kisumu, Mombasa. Kapo ni Nairobi ka ODM gi UDA ochungo jolar kombe to DCP nyalo kao kombe mathoth. Mago mana moko kuom ote manyakwara muge jwang chwalono kokale yore waduto te mago mag tudruok wasetwak alanda kotudore kod gigo matimore kweth mano mar linda mwananchi kaachiel kod mano mar linda ground. Kata kamano e thuolo mar dakika matin mwadong' godo kapok watiko twak moro okinyi makawuono ok wanyal tieko mok watwak kotudore kod kweth maketo sirikal tesre mano motelne kanyo kod jatenda duond bura mano mar DCP Rigathi Gachagua. Ka nyaka sani odiochieng' manyoro kanoloso ne owacho ni nitiere kaka jatend piny William Ruto tiyo kod oledhi mar chiwo thuolo ne kuonde ma ikwede yudo opande mapiyo to kuonde ma oyudo sir to pande chope mapiyo. Rigathi bende nowacho ni duond bura mano mar ODM noketie chiro kendo ousi kaka yor tieko chamano. Adiera nitiere kanyo. Wawinjane report manolosno odiochieng' manyoro. E romo mar yiedho jochung' mag DCP e kombe mag governors kod mamoko e duond bura mar DCP e log tich mare Nairobi. Jatend DCP Rigathi Gachagua odonjore kod jatend piny mokoni thiro chenro mag chiwo pande kuonde ma ok oyudie sir motegno to kuonde ma jatend piny yude sir to pande yudore mapiyo piyo. William Ruto and his people, sensing defeat, have decided to have selective issuance of IDs. Areas perceived to be against William Ruto, our young people are being denied IDs. Communities that support William Ruto are being issued IDs within 2 or 3 days, and chiefs from those communities are collecting the IDs and taking them home to the young people. Communities perceived to be against William Ruto are taking between 3 to 4 months for their IDs to be processed. Gadhi bende okoni midhiero mar mauta pachoka en yuto ne jatend piny William Ruto kotelo ni yor nyiepo mag ji to ji en mana okora kod mibadhi mag koto josolo suru. G to G means government to government. There is nothing like that. In the Middle East, we have 3 companies owned by the governments in those countries. But in Kenya, the companies that are doing business on fuel are not owned by government. They are private companies. That is why we want the scheme to be changed from G to G to G to R, that is government to Ruto. Jatelo no wuok motegno ni ne entiere minada kama ne use ODM kendo kaka ne ogo bechu duond burano man kod kwand jokanyo mathoth. Gachagua odure kod jotelo mag ODM. ODM Ruto alinunua kwa Oburu, Junet na Wanga akalipa deposit. Sasa wanasikia Junet na Wanga wanalia. Hawali kwa sababu ODM imekwisha. Kasongo amekataa kutoa balance. Sindio?
Amesema ndio nitoe balance, lazima mtoe Sifuna, muweke Ababu na Mwamba. Huyu Junet alikuja, I was seated there, akapewa pesa 5 million cash nikiwamo. Kata kamano, romo mar ojende Nairobi e kar chung' od bura ma Kibra, ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga onyiro weche Gachagua go moko ni chal mana weche mag janeko manie chiro Lwanda. Oburu okoni koro chomo doho mondo Gachagua oduok penjo maketho nying. Our opponents can say whatever they are saying, hata wakitutukana, lakini kuna mmoja wao ambaye amesema ati Oburu amenunuliwa. Mimi nitapeleka yeye kotini aseme huko Oburu amenunuliwa na pesa ngapi. Mimi siwezi kununuliwa. Na hii chama chetu ya ODM haiwezi kumezwa. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Gik mane Rigathi Gachagua wacho ka koro lieko kanyo ni duond bura mar ODM ne onyiew. Kata kamano Dr. Oburu Oginga, jatend duond bura mar ODM, bende nowuok oko ayanga kawacho ni oyo aboterie doho, onge pesa mora mora mane akaw. To ka intiere kod ranyisi wadhi walal de do. Recho iwinjo kanyo siasa mano makweth maketo sirikal tesre goyo. Ochako kanyo kod weche go mago pande makoro seyo jatend piny Kenya William Ruto ni gwenge ma ikwede opande ok yudre mapiyo. Kachiel kod siasa mar ODM ni ODM ne ous kanyo ni sani koro kalure kod balance mapok ochiw, emomiyo sani koro nitiere tungni moro matin e kind UDA kod ODM. Adela nitiere kanyo kose gin mana weche mag siasa makweth maketo sirikal tesre temo chwalo gi sani. Recho. Erokamano ahinya Joyce. King'iyo moluor Gachagua nanie sirikal. Kendo sama ne ene sirikal, Gachagua na support gigite. To sama no support gigite, embe nong'e ni kama entiere no support nyaka miriambo. Koro Gachagua ka nadwa konyowa kaka jo ODM, Gachagua nagolonwa gigi kapod nene sirikal. Ok to kuok oko mar sirikal eko wacho. Ndalo duto kata keny mwadonje gi iboyudo mana ni ng'ato biro wuoyo mana ka keny osokethore. Gik mane timone maber sechego en okone. Koro aneno ni mar Gachagua ni en gi self interest mare. Den kodwa at heart. Kendo be pok owuono maber kaka joma joluo. Onge chieng' mane usewuo maber ko support wechewa kata watim manang'o mwadhi mwayuo mana ode. Gachagua pok nobiro mondo wuo kodwa kata wuo ir joluo maber. Koro ing'eni sani embe gik mowinjo gi gik maombe nwa winjo kana wan oko mar sirikal. Koro embe sani moywak wach kipande no, wan mano gimok wanyal bet go piny ni wambe odo wacho ni gik ma Gachagua wacho gi gin adier. Nige samoro embo riambo na riamba sirikal kaka nobet no riambo ne wan. Koro mar Gachagua gi wach kipande okadwa wuoye. Owacho kanyo ni party mar ODM no chulne no mi pesa $5,000,000. Party maduong' mar ODM, party mosobeti gini mang'eny mathoth, da chulne mana deposit mar 5 million. Okapar ko ng'e amount, to bende wadwaro prove mar wachne mosiko ni party ni no chulne. Wadwaro prove manyiso ni party ni embe ne nitie sama ni nyiewe. To gima no nyiewe ni ento to wuok e nang'o nikech gima nyiewe to samoro ber emomiyo ni nyiewe. Ento to wuok e nang'o moringe. Mano kele wacho ni awinjo ka Kennedy owacho ni jakom mar party mar ODM en Governor Gladys Wanga osobete ka ene ma ene frontline owene Oburu mondo ti. Adwa nyiso Kennedy niya, nitiere gik moko e piny ka ni ng'ato samoro nyalo bedo gi star. Kati kawe misoyo mane bur mi kaw kidi miluo e wiye to ji buro kalo kanyo kawacho ni kidi ni lany manade ni. Manyiso ni Governor Gladys Wanga en gi star mare. Kodo wuoyo ji nyaka feel ni Gladys nitie. Nikech koko wuoyo be ji penjo ni ato Governor ma Homa Bay cha to dhi kune. Ochako wacho gimoro ni joma siem gi luth gi ok ti. Adwa mana mi example maber mana gi the same Governor Gladys Wanga. Igni 10 ka Homa Bay County sobet gi governor. Naonge lokruok ma wan go sani. Governor Gladys Wanga otiyo maber moingo governor mora mora Nyanza region ka. Koro sami wacho ni gik mosiem gi luth, bed king'e ni gik mosiem gi luth moko be nyalo siem gi luth to gitiyo maber. To be sama mondo siemi gi luth ni manyiso ni jomoko bende soneno potential mari. Ok nyal siemi asiema ka potential mari noko nenore kamoro. Manyiso ni nitiere be joma nonene mo believe in kata ka poko sieme gi luth. Mowacho ni ma nyako ni nyalo bedo a good leader.
Koro wawere gi siasa mag simo gi luth, wawere gi siasa mag juoko gik moko piny. Nenge chame kaka ng'ama miyo, sami wacho ni iwuoyo ir ng'ama miyo, an bende awinjo ka chunya dikni. Nenge ng'ama miyo chal ni koro uneno ni wan joma mine ok wanyal. Governor Gladys Wanga otiyo maber. To tije maber ni emomiyo an kod yie kod geno ni 2027 midhi time fair nomination e country mangima gi jo party mar ODM. An owuon kaka Recho adhi laro kom mar women rep Homa Bay County. Tan kod yie ni nyaka lind ground nyaka lindi to kendo nyaka dhi awuir jopiny kendo an gi teko ni di team fair nomination ma an be chieng' moro abede kom no kendo 2027. Oscar nawinjo kowacho kendo en bende ni eti samoro aonge gi experience. Gimoro ka aonge gi experience pok abedo victim mar party ni kaka notimore. Adwa nyiso Oscar niya, gimiero kiringi we. You fight from within. And this is the right time moningo be ni koro uoka oko kaka Oscar ni wang'ni tadhi e gini to kendo adhi mana gi party mar ODM ni okiringi. You fight from within. Bende ka ji neno tekre ni Oscar ma wuod ng'ane ni kare ben mana wuoyi motegno. Koro wawe uru ringo oko ni waluoro wach zoning. Tima take ground, many kuchi e ground mondo koro warit niya ODM dwa timo nang'o. Ninge change ni challenge madhi bet maduong' en nomination ma 2027. To nomination ma 2027 gima mora ni jakom gi party leader osonene chon malich. To ka giseneno gini chon kama manyiso ni nyaka gin be gi strategize on how they want to do this. Ningech ging'eni ka gidhi marach to things will not run their way. Koro mano nyise kelo niya. Kata kwa wuoyo wawach gik mwang'eni wanyalo achieve. To wan bende mwanyalo konyo party mar ODM kaka members ma jokanyo no mag ODM. To wanyalo konyogi ka wambe we stand on our ground. Then we fight from within. If we don't fight from within, ere ng'ama bro neno tekrewa. Tekre ni ineno mana ka you fight from within. Wach ni mogik Recho katieko kodi. Anakwayo ne. Dhi mbele Recho. Ya giwach na mogik akwayo ne jo Homa Bay duto, gi joma tindo kata joma dongo duto magombo chunge kombe mora mora. Akwani gichung kendo gichung gi party mar ODM mondo wami party mar ODM teko. Nenge chang'eni nomination idhi tim maber to kendo idhi tim maber mogik molo diere duto te. Koro anakwayo jok mogo ma nigi teko kata mawinjo ka en gi potential kaka en gi potential mar chunge kom mar women rep ni gin be giwoga oko so that we fight from within mondo wa fight for fairness matimore party. To maduong' mogik ni party wani Raila no wewago mabor. Koro anakwani party wani mondo bende wambe wajiwe kendo wateke to chuno mana ni wan be kaka jokanyono kendo be kaka joluo ningech gini nolware lwetwa wane manyaka watege kaka bila moko ka bende bro neno ni jogi otego girgi ni matek ka gin be gibro sirowa to wan owuon kok wasire to gimbo gibisirowa. Anakwaya osiepna ma Kennedy ni kiko bed gi luoro en owuothi omany ground ningech nomination wang' ne dhi tim fair. Same to Oscar. En be wuoga omany ground nomination ibro tim fair kendo chieng' machielo wabro bede discussion kwa wacho ni gini notimore mafair. Gima kik giluor ningech moro cha ni siki mako bad ng'ato. Sani onge ng'ama dhi mako bad ng'ato. Ng'ama nyalo mako bad en japiny. Koro dhigo mbaka gi japiny imi japiny opportunity mondo japiny bende ong'e ni in gi leadership qualities. Erokamano ahinya Recho. Mos duto moya Homa Bay County. Wakao mos. Erokamano ahinya Recho Gutu jasiasa kuom kawo thuolo mari e chopo studio mar county ma Kisumu mar mondo mi riwri kodwa e twak. Adwa nachak kodi Oscar iwinjo kanyo gik mane Rigathi Gachagua wacho ka bende oseyo wacho ni ODM nyalo bedo no osenyiew kaachiel kod seyo jatend piny Kenya William Ruto kuom wechego mago pande. Gi seyo mabende sani koro biwo ni sirikal koko duoko piny nengo mar mauta to gibo bedo ka gidhi e ng'anyo mana mapiyo kwa tiek wadong mana gi dakika 5. Nengo mar mafuta prepare yourself Joyce very Rigathi mafuta dhi medre malo makoro ber ka gidhi ng'anyo. No mafuta bech let us be practical. Ang'o mokelo bech mafuta ncha wad kae to mafuta ncha ok medre. An mokwongo kamen na Oscar an ane oil industry to ntiere nyaka petrol stations maloro because in March gino chakre March ok chakre ka in March problem ni ntiere ni price of mafuta e depot neno med malo to nok gi medo at pump. Some other companies made a lot of losses. Reality gumokelo bech mafuta ka wuono ka wuok gokinyi ana chiu sapar winjo Trump was live to Trump wacho ni ka wuono kendo giendelea gi launch more war to Iran. That means the war is on. One kata guma ni wacho ni bech mafuta no med ndalo manene ji gore Ukraine kod Russia. It is miriambo
we don't get our oil from Ukraine and Russia. One oil mafuta from the Gulf, Iran. This war actually affects us directly. Shida mar mafuta bet mafuta okay shida ma Kenya. And shida ma okay shida ma Kenya shida mar bet mafuta. Shida bet mafuta mo medre malo. And a global problem niki supply chain mar the global community niki problem. Period. Watch mar nganyo. Nganyo, I've told you several times. The economy mar Kenya kasani nengo mar ngima ni malo. Kapo ni watemo. Bawa this street, bawa nganyo, bawa lose 1 billion, bawa destabilize this government. We will go down as a people. Manoka wondi, you think the money state sani, you thagre, you cannot pay bills. You kwamogigine negi shida mag udi, you knyal tell you think the school, pay tech nijite, okay negi mayot. At this particular time, if we decide no mondo korogu mwate mondo wa solve gine, linda mwananchi chana nyaka gashagwano. And as Omondi, I want stability in this political system. Gombi ODM no do but support William Ruto was because of one thing. No Gidwan William Ruto mondo no be the president. Apana Raila Odinga no wachoni. We cannot let the government go to the dogs. Let us get stability to government. But Raila Odinga no wachoni. What do you broad base? Okay, mondo na ka president. Na no president. William Ruto no so wachoni ka tek to mondo mejo lweny. Raila Odinga wachoni apana. Koro because Raila Odinga adi winjira kode mana nikech wadwaro miluongo ni stability in government. Ng'anyo cannot be our solution from Linda Mwananchi. Ng'anyo cannot be our solution from Gachagua because ing'anyo fuel maomedka. To ng'amomedo fuel omed nikech war. Stop the war. Kaponi Gachagua dwaro mondo bet mafuta dog piny. Geja Kenya dwaro bet mafuta dog piny sani. The modern is Trump. Niwe urubayo joka gi bomb. Is Netanyahu niwe ba bomb kure. Iran. Mondo jo Iran ya ukamilungu ni Strait of Hormuz. Kanye molori en mafuta. Gin mende mang'eny mochung kanyo. Kwani kuna international news. Kamende ka okadho to mafuta biro. That is the truth of the matter. Issue mar ginene. Issue mar uso ODM. I don't like discussing Gachagua. Okay, I don't discuss Gachagua most of the time. Nikita no kadwa gastimoko kata bago siasa to ata mugamdo siasa mara obed ni propaganda tenia kabisa siasa non nikita moko decision we make gistimoko dikilo na kathoe mag jomoko nikita majatelo okanya biro studio kai a work bukinya adawe biro munda be wat gik moka dieri. It is not good. Watch mar no DM no was gig not here out there. Was the 5 million. No DM is a multi-billion institution, biggest party in Kenya with many MPs. Kata Junet no bende, kata kapone Junet nyalo bet nrach. So no Junet also 5 million. Only fools can listen to Gachagua. Gachagua bende issue mare kata watch maga ID. Joturu waonge koda ID. Gachagua watch mar ginene, watch mar inequality. Politics is what? Politics and authoritative distribution of resources. The truth of the matter, for the last 60 years, distribution of resources makanya kausebedo is skewed towards one side. Jo Kenya ni kanye. Jo Kenya gin ka bende madongo. Ka bende madongo makanya ka gina ngwen. Wawa tika magina ngwen. Angwen gi en Jaluo, en Okuyu, en Baloya, gija Kalenjin, magangwen. Out of these 4 big tribes makenya, angwen adek kuomgi odake Western Kenya. Western Kenya en kamwa ai korgi Ruto korgi. The problem of William Timma korgi go kudwarni. This time William decides ni kama jo mang'eny ai be oyudie. To kayo sayudo kao mang'eny. 10 years mar Kibaki jogi okao. 10 years mar Uhuru jogi okao. Sani koro kidhi kata mnandeya ka barabara go beyo. Kidhi kae dual carriage ntiere kuok kae kidhi nyaka Nanyuki. It's dual carriage. Mombasa Busia has never been dual carriage. Udwani watim nango kaka wa distribute resources. Watch mar ODM katika mara. Watch mar ODM. Make sure you don't leave government. Because one of the tangible things ni 50 billion mawayudo Jaramogi Odinga Hospital. Sani koro en level 6. Such a discuss gigi. Make sure no buru orengo and everybody ngamelungo ni Jaluo was a because of lack of resources mabiro turwa. Tojo kalit negi, tojo kose yudo. Koro jo wabe wa yudi sani koro, wabende koro nyithindo wabende odhie school, wabende koro wabede gi lam, wabe koro wabede gi subtal. Nikech the truth of the matter enni. Such a Uhuru Kenyatta level 6 of the KU. Level 6 KU. He knew very well. The Lake region, a managi problem mar HIV, tuberculosis, and malaria. He could have made Jaramogi Odinga Hospital level 6 then. But he decided intentionally to make KU
level 6. What do we do? So why we are supporting this government? Katakawa negotiate with William Ruto, but we will still be there. We will still support him, and because one of our candidate. Thank you very much. Odondi kawatieko weche mag Gachagua kachiel kod weche mag luongo ng'anyo pande kachiel kod nyiewo ODM kawatieko. Andaer mana wacho mana kuma jowete na osawache ni wach Gachagua kwadwa goye. Gachagua en propagandas. Ong'eyo create gimiluongo ni propaganda. To mae momi neno ka wan Kenya wan gi problem. Wananchi ma Kenya nigi problem. Nikech sani ok girang the reality. Gi buy the propaganda mar Gachagua. Kendo yudo ka sani gi support Gachagua ni is a good person. To mae is the guy manye government 2 years back. Can you sideline the other community? Can you watch the government? Ni eseya. Esamu wacho G2G ni. G2G okobedo signing sani. Obedo signing kaga Gachagua ni government. Why it is now emakoro uwe G2G? That no wache na jo Kenya. G2G ni wakati cha. Mana wache ni gini en mar William Ruto. Omi uweche ma nyaka jo Kenya bindi as a voters. Nyaka gikao time gimar analyze gik ma leaders nyiso gi not propaganda. Leaders oningo be niko biro at national television to nyisi is agenda ni komie government tangomo the team mondo miyo the government be stabilized. Same gini nwaneno kotimore ne Ruto our former president Uhuru kane nitiere dhao manene endelea kidi jo Russia gi Ukraine. What mafuta ni no suit. Ne sechego ne jo opposition mind Ruto no defend that Ukraine ok nyal interfere gi mafuta. Omio this is propaganda. Mi wuondo go japiny mondo japiny uchiw vote. To gimoningo bendi japiny ma ena voter oningo bendi winjo kum leader. En ni ang'o ma ken kodondi policy ma ken kodondi sel nwa ni kodonjo as a government. All the time on kaka jopiny ok propaganda. Nikech most of gik ma Gachagua wacho gin nonsense. Nikech gin propaganda onge evidence. Kadok wach korka ODM. Ok onyal wacho ni sama ni uso ODM 5 million ne entiere kanye to ODM ne to timo winjruok gi UDA kosariembe government. Iwinjo en kanye. Omiyo wetiyo kodwa gi propaganda. To wang'eyo bende ni enemy mar Gachagua kabisa en party mar ODM gi community mwawuok ema en luo. Omiyo ok naher jogewa mondo mi winj weche mag Gachagua a tribal scene machalo kaka gato kaka Gachagua. Mae momiyo wa fight ni kata sani kwa fight adok kuma Oscar wacho ni. Kwa fight, to fight a government ka. Ok wadwar ni jogewa gol linda wananchi, ni gol jogewa ni tero kinde another opposition. Wadwa ni wa fight a government ka mondo mi wayud resources mabeyo madhi konyo jogewa community man. Katieko ka wacho wach mane Nyamero wacho ni wagoyo women. Ok wago women. Nwa wuoyo individual. Okawacho ni kana wuoyo kamano ni kura wagoyo women ni wan against women. Okwanyal beda against women because women ne monyuolo wakata wan bedi. De ok women go de koro kan ten. Kitanda paro na book from women from a mother. Gimana atemo wacho ni nyota to yie ni awache adego. Lakini ngato ka ngato play part ne mane gimana wacho. And again gimomiyo nwa takwa wacho one brother na Oscar ka ni onge wach ground ni zoning. Tiende ni I believe ka kan keno kodondi ni awuoyo gi jopiny makata ka ODM okodhi omiya ticket tabi yombo gi e party mora ma abiro. Erokamano thuolo marwe morumo Oscar. Thuolo marwe morumo. Director golo aka erokamano ahinya Oscar Omondi, erokamano ahinya Kennedy Odondi kaachiel kod Rachel Ogutu kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar bedo kodwa e twak. Okinyi ma kawuono ang'e ni mbaka to ok nyal rumo. Pod wanyalo gwelo chieng' machielo mar mondo mi ubi wamed goyo mbaka. Nyakwara Mugia Jwangi kanye mochopo gode giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Opiny okinyi ma kawuono. Wakawo mana yweyo madundo gi sani chenro mang biro bang'e. Nyakwara Mugia Jwang en rameny piny. Oriti masani nyinga Joyce Oduor. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok,